Kama chilo nyakona mga juang Bishop maduong mar kanisa Anglican e pachoka Jackson Ole Sapit kwa jo siasa mondo biyo yie gi dwaro mar jo Kenya kendo giyie gi duoko mar yiero madwe maraboro to kapo ni gintiere kod ng'ur to gichwal mana ng'ur ma kamano e nyim doho. Kolose kinde nyasi Maria odohale kanisa mar Anglican Diocese ma Kajiado, Bishop nowacho ber ka jotelo oyie gi duoko mag yiero kaka yorno mar geng'o tule pachoka. Tulo no mosebedo kamuoche yiero ma higni mokalo. Kowacho ni tulo nyalo rocho chendo mathoth e pachoka e nyato wechego mag ohala. Bende okwayo jo Kenya duto nyakue kindegi mag siasa kendo kik winj jo siasa machano tiyo kod ye kelo koko. Official groundbreaking ceremony. Very good. Because you have already made your mind, go to the election day and vote and let us go home. Let us abhor violence in any form and let us keep and maintain peace because Kenya is ours now, during the election and after the elections. We are already disrupted as a nation by COVID-19, the locust earlier in 2020. We are not far away from the disruption of the other elections. And I don't think Kenyans need another disruption. The economy is already bad for all of us. What we want to urge our political class is that when the election happens, respect the will of the people of Kenya. When you are defeated, concede defeat. And if you feel aggrieved, we have processes in the justice and judicial system in Kenya. Go to court instead of taking people to the streets for demonstration, because we don't want to see disruption of businesses or disruption